Nyakwara Mugia Juang, Jumani antie Migori County, Kamoro ni Nyatike South. Kamoro bende mwaluongo ni ward ma Kaler. Wadwaro mugi japur, odichieng' makawuono ma bende dhi puonjowa kit cham ma en owuon opidho. Makawuono ni wadwa wuoye cassava, kata kihero omuogo kata muogo. Kaluwore gi kuma in iwuon iae piny Kenya wa kae. Yena mondo akaw thuolo mar wakie chenro wa mar Jumani kaka pile, luonga ni Alori Nyaka Black. Machiegni uru. Adaher ni fulri jo piny nyiswa nyingi kuma wantie gi gimitimo. Erokamano, gi nyinga an Linet Achieng' Ouma. An japur, atiyo tich mar puro marieba. Ang'o mano mi motivation kata mijing'o mineno ni ber mondo idonje ohala mar pidho mariewa kata cassava? Gima nomiya mijing'o mar donje pith mar marieba, ne apuro marieba to napuro apura marieba mana ni atiyo kode e tich chame kuon kata madhe nyuka kata uze ka en marieba maseloso motuo. To ne aneno kamano ok miya yuto maber, ne awinjo kaka jomoko puro marieba, nawinjo ka gin gipuro marieba mamiyo gi ohala, omiyo nadonje gi yore te, nadonje gi ngufu na te, omiyo an japur mar marieba. Marieba nachako puro chon higni 12 machien, to e pur masani makoro anyalo pakora kata anyalo luongo ni japur mar marieba, an godo gi higa 3. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'e kapok ochako bedo gi paro mar puro marieba? Gima ng'ato nyaka ng'e kodwa puro marieba, kata ka en gi gombo mar puro marieba, nyaka ng'e ni kama odwa pure marieba en kama chal nade. Nyaka ng'e ni puodho modwa pure marieba en puodho machal nade, nikech nitie puothe ma kipuro marieba to ok nyal nyak maber. Nitie marieba ok inyal puro kama nitiere gi pi mang'eny, mano marieba dhi kethore. Koro gima nyaka ng'ato bed piny kaparo ni sama da puro marieba ni, tadwa pure kama chal nade. Ba nyalo pure kama marieba nyalo chieke, kosa nyalo pure kama marieba dhi kethore. Ere kaka in japur mar mariewa iiko lo? Kaka aiko lo, kadwa puro mokwongo, kaseng'iyo mafwenyo ni kama da puro no ber, abeto kanyo mabed maber kabisa. Kasebeto, to nikech an japur molony, ok awang' yugi mabeto. Madongo dongo anyalo ywaya keto yore, kato bok gi motuo taweyo kanyo. Kaseweyo kanyo tabira puro, mana puro mokwongo. Mar ariyo, achaka duogo, kasepuro mokwongo malum otow ei lo, tachaka duoga puro kata bang' wige moko 3. Mano pod aiko mana lo. Aduoga puro ma lo tochre mayom marure go oboke ka, oboke go ka wang' nikech gin mbolea. Kasepuro kamano, koro miya thuolo mar chuoyo marieba. Nikech awuothe puothe gigi, nwachako gi moro ma bende nen gi dweche 2-3, wadhie moro cha sani kuma wantie ni. Puodho ma wantiere ni, mariewa gi osekawo kinde marom nade puodho kae? Mariepwa mwapuro manyasani ni otieko dweche 8 nyaka 12, mano en higa. Otieko kamano, ka ipidhe maber, mimiye spacing maber, to bro tieko dwechego. To ka ok imiye spacing maber, to mariepi nyalo budhe puodho, to nyak bende ok onyagi, nikech ok imiye spacing maber. Nafas ka ipuro mariepi mar ohala, marieba obedo 1 meter by 1 meter. Sama miye 1 meter by 1 meter ni, miyo marieba nwang'o thuolo mar oro tiende mabor. To ka iketo marieba machiegni, to kodhi oro tiende, to nyawadgi cha dinone koro ok onyag maduong'. Koro spacing en 1 meter by 1 meter mondo mi mariepi olag maber. Iwachoga ni nitiere kidieny mar mariewa ma ok onego bed ni dhano chamo. Ere kaka ng'ato nyafwenye e puodho kata kumiuse? Kidieny mar marieba makech, ka wang'iyo kwa mfano maeri, ka ing'iyo itege gieki, inwang'o ka itege chwe. Kendo kikwano itege gieki, inwang'o ka itege gin 7. Maeri gin 7, gin 6. Mano en marieba mamit. Kato marieba makech, inwang'o ka itene tindo tindo to gidhuro. Mano marieba makech. Kato kaka an japur, kendo matimo value addition, japur mar ohala,
an sani ok anyal puro marieba makech nikech marieba makech onyalo nego ngima, onyalo nego ng'ato. Wapuro marieba mamit. Lifespan mar mariewa sama isegole e puodho onyalo bedo kuom kinde marom nade? Marieba ka isegole e puodho ma ilose maber, mokwongo we apimni kaka gole e puodho. Marieba sama abiro gole e puodho, agole kaeto atere dala. Sama gole no nitie kaka yare. Marieba ok inyal golo agola mipudho mok ikwongo iyaro tiende gi kweru nikech odhi tur. Koro ayare tagole, kasedhi kode dala taluoko marieba. Kaseluoko marieba tayiedho marieba. Kaseyiedho marieba tachako aluoko. Kaseluoko marieba to koro aswago marieba. Kaseswago marieba ni tamoye maber kabisa. Kamo marieba maber kabisa motuo, kimo mariepi maber kabisa motuo, kata ikawo gunia maber tikane mariepi, kata ikawo kumoro maber miloso maber miole mariepi, marieba tieko dweche 6 kapok okethore. To wawach ni sama bende in kaka jalno man gi lony korka pith kata puro mariewa, bende in gi ndalo ma samoro ji biro iri mondo giyud puonj? Asebedo nyaka chak puro marieba ni higa machien ma wacho cha, asebedo ka puonjo jopur wetena, asebedo ka puonjo wa mama gibiro kendo wapuonjore, samoro bende warome center kwa puonjore weche mag marieba, nikech ok en marieba kaka en nieri, en marieba manyalo tero okang' machielo. Nitie mine masepuonjo mang'eny, kendo ka iwuothe alwora makarwa kaeri, king'iyo puothe ma ji opidho gin kothe maber. Kata king'iyo spacing ma sani jopitho go karwa ka, en spacing maber mamiyo gi yuto nikech chon ne gionge puonj maber, ne wapidho marieba machiegni ma marieba nok nyal nyak maber. Koro akawo thuolo mara mapuonj jopur. Bende inya timne intercropping kata inya pidh cham kata cham moro e kind mariewa iye ka? Yes, intercropping itimone nikech spacing manwa weyo cha odong' malach, watimone mana mar oganda, nikech oganda onyak kobiro malo, oyie mondo watimne oganda. Rabuon ok oyienwa mondo watimne nikech rabuon nyak kadhi piny. Sama rabuon onyak kadhi piny, marieba bende onyak kadhi piny, tiendgi dhi romo. Koro kidwa golo rabuon tituomo tie marieba. Sami tuomo tie marieba, marieba dhi tow. Koro miyo yuto mari dok chien kaka nonego yuti. Oyie mondo watim mana goganda kata soya. Njugu ok oyienwa mondo watim, oduma bende ok oyie mondo watim, nikech njugu ka watimo to njugu bende dhi kar kama. Sama idhi golo njugu, idhi kunyo njugu tiketho tie marieba. Mar ariyo, sama ikete kamano gikar, gilaro chiemo bende gi marieba. E kinde ma in iwuon isebedo kipuro mariewa, gin ang'o ma isebedo king'iyo kama ka yud yuto makare? Gima asebedo kang'iyo kapuro marieba, atemo ng'iyo ni sama puro ni to bende nitiere chiro manyalo yudo, manyalo miyo ayud yuto makare, nikech ok inyal puro kapok ifwenyo ni gira mapuro ni yuto mare dhi yudore kanye. Nyaka ng'i kama dhi yude yuto. And pur masani wapuro manyasani ni, ang'iyo ni to marieba en ohala. Marieba en ohala kendo en gohala moingo kothe duto te mwapuro. Nikech marieba ohande chakore e tiende piny, ohande bire e kore makete noero, ohande ni e ite. Koro gimora mora me marieba ka en pesa, kendo onge miwito oko ei marieba ka. Nyako opoko mwayiedho cha en pesa. And kilo mar opoko kosetuo iuzo Sh5. To opoko wawito mang'eny. Koro ahero semo jothurwa ni ka sama waloso marieba wa kano opoko bende mondo miwa yuto. Koro sama pok apuro marieba ni, tang'iyo ni sama adwa pure ni, be nitie chiro manyalo yude matere e marieba ni kochakore gi opoko nyaka tiende no nyaka kore nyaka ite. Ite en alot ma bende inyalo tuo matimre maber ma ji cham sama chieng' ng'eny malotonge. Nikech baneno kirito puothi oler kabisa, manyiso ni itimo ne doyo. Doyo itimo bang' kinde marom nade? Doyo kasepitho taweyo ne marieba thuolo mar wige 3. Wige 3 koserumo
to achako doyo. Gimomiyo aweyo mondo otiek wik adek mondo mi marieba omoki. Kosemoko to chako golo ite moko. Koro kosetimore kamano ma osechako mako lo, tabira doye ka buya osebede. Ende kata ka buya ok obede, tabira doye mondo mi atugne lo mondo ker tiende e yo mayot. Koro kasedoyo kuom thuolo mar jumbe adek no, jumbe adek inyalo doyo koro kaluwore gi puodho, inyalo doyo kuom kata wik achiel kapok itieko puodho. Kato koro kendo kochako ka muda kata mar kendo dwe, ting'eni kidoyo ka koth nitie tidoyo to buya chako wuok. Achaka nuoyo puodho, kamane kaka doyo. Ende ka puro marieba kama, anyalo do nitiere ndalo moningo bed ni doye mondo mi obed maber. Erokamano. Nyakwa Ramogi Ajwang', wadwa ni wakaw rusa moro mar dakika moko wachuok wadhi e rusa aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Nyiri ok miga pesa mang'eny ahinya. Ang'e ni mano romi. Dani bendi ng'eyo ni an ng'aw e odni. Imagine usikwe na stress. Kama haijafanyika sahi, kesho itafanyika. Na kesho isipofanyika, mambo itakuwa tu sawa. Jipe motisha. Utamua life ni ma ups and downs. Ndio maana tuna exist. Kupata itakuwa sawa kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *273#. Tugo koro eka iyo chacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana chiel chunye no wakete pile wacha. Mia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma ero walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Koro mai puodho moro miwacho ni ma at least osekawo higa. Ma puthani en osekawo higa achiel kendo oseromo putho. Nyaka sani apudhe koro. Nyakwa Ramogi Ajwang', machiegni kendo e kidieny mar ariyo kaka kawuono adwa na par ni odiochieng' ma kawuono ni antie Migori County, Nyatike South, kamoro ni Kaler Ward. Kuma bende kawuono wawuoye mariewa kata marieba kata omuogo kata kihero cassava gi dho Kisungu. Ma bende thoth ji nong'eyo ni tiyogo mana ka mok nyuka, jomoko nong'eyo ni tedo kode kuon. To nikech kawuono wan gi jalony kata jalno ma bende osebedo ka pidhe kuom higni mokalo 10. Daher ni inyise jopiny ka bende mariewa nigi value additions. Atimo value addition. Marieba ka asepudhe malose maber, aluoke, mayiedhe, maswage maber, mamoye motuo maber kabisa, makata kikane to konyal nwang'o ng'ich moro. Takao madwa timo godo value addition, tarego maber. Kaserego maber, to atedo godo gimoro manyalo miyo amedo ne ladha, manyalo miyo nengo mare omedre, moloyo kada uze mana kaswage amoye no ero. Koro nitie kaka timo value addition e yore mang'eny, kendo katimo value addition pesa ne biro mang'eny kabisa, moloyo ka uze kokatimone mano ero. Erokamano. Gin midhiero mage kata challenges mage ma in iwuon kaka japur isekale kinde ma isebedo kipidho mariewa, to nyaka sani gin ang'o mitemo timo kama ka kik ibed gi pek ainago? Challenges aromo go mang'eny nikech samoro ka ipuro marieba
iloso mariepi maber samoro ikodesha lo nikech lo ba owuon ok nyal roma puro marieba kaka paro mondo mi apure kata kaka gombo mondo mi apure. Ideso lo itiyo gi pesa, idhi ibeto gi pesa, ipuro. Kato kisepidho mariepi tiyudo ka samoro ng'ato orwake chiache. Mano challenge maduong' nikech marieba wadware are ite, kore gi tiende. To dhiang' kosedonjo to ketho iteno. Mane agete maduong' kabisa makwongo romo godo. Mar ariyo, nitie tuoche moko manyalo mako marieba. Gin to gitin, kake puothe na to tuoche go ok yud nikech akawo kodhi mopuodhi moyieni ma kodhi maber pudhi matuo ok maki. Makati iketo mari machiegni koda mari ma ok opuodhi to tuo me mari ok nyal mako mariepa. An apidho kodhi maler. Erokamano. Akia ka in iwuon kaka japur. Akia kiseyudo sirruok moro amora koya e sirkal kata county government. County government osekonya mang'eny, gisemiya support, nitie kothe maseyudo kuomgi, nitie machine maseyudo koa kuom county government. Omiyo gisechung' kode wachna mar pur marieba nieri kabisa. Kaachiel gi joma moko bende nitiere mosechung' koda. Antiere gi mine mosechung' koda e pur mar marieba ni mawiya ok nyal wil kodgi. Mokwongo kabisa an gi mama Judith idende ni Minadoro. En miyo manyasi kabisa mosechung' koda e wach mar pur marieba nieri. Eka an gi miyo machielo miluongo ni Janet. Janet osechung' koda e wach mar pur marieba ni gi nyinge midendego iluonge ni Mine Mili. Mago jokinda mag marieba kendo asepuonjogi mang'eny weche mag marieba ma kidhi e puothegi to becho kabisa. Erokamano ahinya. Ne jal ma bende samoro di bed gi gombo mar pidho kata puro mariewa. Wach mane minyalo nyisogi mondo ijiwgi godo? Jogo magombo pur mar marieba anyalo jiwogi ni wariwre uru kanyakla mondo wapur pur mar marieba nikech marieba en gohala maber. To moloyo anyalo jiwogi ni kik gipura marieba ka ginwang'o kothe ma ok ging'e kama oaye. Nyaka sani wantiere gi kodhi mopuodhi maber mopudhe i Kalerwa ka. Ma koseromo to ubiro kendo ukawo to udhi upidho tinwang'o yuto maber. Kaka inyalo yuda, namba ga gin 07 9 00 7 6 9 5 8. Nyanuoyo? Gin 07 9 00 7 6 9 5 8. Mano namba minyalo yudago seche te. Ka waseya gi mwanduwa kata mariewa e puodho, ang'o monego bed ni watimo? Odiochieng' ma kawuono hapwa ber nikech watimo gima kisungu dendo ni value addition. Kwaseya gi mariewa e puodho, gima wakwongo watimo en ni waluoko mariewa. Kwaseluoko mariewa no, wabro golo pote. Bang'e kwasegolo pote to wachak waluoko mariewa. Kwaseluoke kendo warego mariewa. Koro wayiedho mariewa kendo iyiedhe mos, iyiedhe kigolo nyaka pote ma iye no ero. Ka oseyiedhe to iluoke. Gimomiyo wakwongo wayiedhe, ka iyiedhe kapok iluoke to ka iluoke ok obi tuch maler nikech kuonde miseyiedho imako gi lo. To ni uwacho gimoro ewi potegi, ang'o ma ni wacho ni timore gi potegi? Pote ni eri ka oseyiedh kama eri to imoye motuo. Ka osetuo to nitie joma kawe kendo iloso kode chiemb gwen. Gikawe kosetuo kendo gidhi girege to giloso kode chiemb gwen. Koro i marieba onge gimiwito kata achiel. Marieba kochakore go poko ne en pesa, marieba owuon en pesa, kete ni bende en pesa. To ite? Ite bende en alot. Ite ni en alot, inyalo tede ka ong'ich kama, kata inyalo ng'wede
kato nitiere mashinde matuoye, mashinde go pok wabedo godo. Ituoye motuo kabisa kato ikane. Koro itede ka osetuo. En itede ka osetuo, kiketi chwake kaka alode mamoko gi. Inyalo tede ka ong'ich kamano. Then ka otuo bende inyalo tede nikech samoro nitie sama chieng' rieny malot mang'ich onge. Koro motuo ni inyalo kawo titedo godo. And nitie joma ohero motuo maloyo mang'ich. Kaeto ket marieba en watong'e kendo wachako wapidhe, ochako losonwa nyak machielo. Mar ariyo ket marieba en yien. Wanyalo tiyo godo e yien. Inyalo chwako kode chiemo. Wanyalo chwako kode chiemo. Koro iwacho ni wanya kete okotwe kuom ndalo diari adek. Gi chieng' kaka nitie. Ka wasemoye kaluwore gi chieng' samoro kotwo maber nikech waloso first grade. Ok wajowe mondo wakane kama chielo ni kore kaka inywa moye. Wakawo tapolin machielo to waume godo kanyo. Ka piny ochako ruchieng' owuok wachak waele mondo mi otwo maber. Kaeto nikech wadwaro gimotwo maber, inyalo loke mondo kik otwo modolore. Koro kiloke gi lweti. Nitie kede mwaloso maber miloke godo gi kede, iloke go gi kede maber kabisa mondo mi otwo maber. So iwacho ni odhiambo kochopo tiume to chieng' ma koth ochwe gotieno titimo nang'o? Emomiyo waume gi tapolin, iume midol bathe. Ka koth ochwe to ula dhi mor kadhi kocha ok dhiye. Nikech wan gi rem. Ka de waonge rem to de wamoche dryer, solar dryer. To nikech wan gi rem pod waonge solar dryer, koro pod watiyo mana gi tapolin, watiyo gi kapera gieki emwamoche. To ka wan gi solar dryer, timoye iwe e solar dryer kanyo nyako tuo, kata koth chwe kata totuo kanyo maber. Koro mae waseneno kaka mai timo totuo. Value addition moro mabende ng'ato nyalo yudo mariewa. Value addition machielo ma wanyalo yudo en ni ka osetuo kama to wakawe kendo watere e mashin. Wadhi e posho mill. Ka de ber to wabedo gi posho mill kaeri ma ok reg gik mang'eny. En orego mana mariepwago eko. Nikech wagombo ni wabed gi company maduong' ma iuso nyaka mokwa mag marieba go eko. Ma moke wagombo ni rom godo e chirni ma ok e supermarkets. Koro wagombo ni wabedo gi posho mill ma marwa ma warego, ok wakike gi mok bel gi moke oduma. Kato kwaserego mokwa noero to wanyalo tedo godo mandas, wanyalo tedo go crips, wanyalo tedo go chapati, wanyalo tedo go crackers. Nyaka sani nitiere ma wasetedo gi mogo nieri kendo gigo wakwatedo to dhi e chiro mang'eny kabisa. Kamano. Aya, mesa cha. Aneno kaka ipange. Koro mantie mesa kama ka gina kanyo wan gi crackers, wantiere gi cake, wantiere gi piwa, cassava flour, wantiere godo kacha. En bende en kanyo walose gi marieba nieri kendo udhi neno gi maber kabisa. Haya, wadwa dhi neno value addition first hand. Kik wach ni wawachoga wacha ni inyalo los kode cake, inyalo ted chapat, inyalo los kie mkate, to kwane crackers bende inyalo lose godo, to magi ubeda beda ka porojo gik miwacha to onge ni okwane. Wadwa dhi wane mesa mopango no. Kako pango gik mowachogo
mondo in be janeno ibed king'enia mariewa adier oken kaka ji nong'e chon, oken gima ji nochayo kaka chon ji wacho ma gima inya chwako tikete chumbi timadho godo chai kata idhi tirege to itedo kode kuon. Wadhi wane. E mesa kae an gi gigo mabende oselosi kaluwore gi mariewa kata cassava kata omuogo. Wan gi inyanyiso jopiny ni mae ma en pure cassava flour. En mok marieba molos maber ma first grade. En no ema onyalo tedo gik me meza gite. Mar ariyo ni ma en mogo mar marieba moriw gi kal gi bel gi sogam. Kaeto magi ma en crackers. Olose gi mogo mar marieba watimo kode value addition. Ma en cake. En cake mar marieba. Mwaloso gi mogo mar marieba. Waneno okonyiswa kit gigo mabende mariewa nyalo timo, gigo monyalo loso. Ka in japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Wabro somo ote ma iniwuon ioronwa aito wabro pango safar nikech ne wasingo kamoro amora ma intie wan wawegi wabro chopo. To ne jogo mabende samoro ero tiyo gi SMS inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 23600. To nikech piny sani olony waluongo ni digital, inyalo tiyo gi email marwa, samoro inyalo tiyo gi WhatsApp, Facebook, Twitter handles maga mana wuona tiyo godo, inyalo yuda gi Lorino Mondi. Facebook bende wan godo page marwa mar Purgiohala e Twitter kanyo, kendo wan gi handle mar Purgiohala TikTok. Yena monda ka uthulo mar goni erokamano in mibedo koda chakre na chak tayo chenro ni kawuono nantie county ma Migori. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Lungana Lori nyaka Black. Oreti masana. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Purgiohala, donji e viewsasa.com.